ng'ama nomi advice mar nyiewo gima chal gi gir punda ni? Kanyo sawa. Igolo gir punda kanye? Koro demriwa. Thank you. Bawa moke. Iketo gudu kamano koso. Ing'ene kaka iketo. Golo gudu no. Kono mabe kamano sawa. Ang'o simbi dongo dhi omo nyako cha. Olo mo jo wuyi pete. Dani koro ne pete na? Loso ogudu. Ogudu Akwanyo mos. Ay hato gandanda. Oknabuoga, nikech nachopo kacha, ta donjo to temo 1 2 3. Yes, wamoke. Nyakwara mogi, Inga japuonj. Arora mogi ni. Arora mogi. Inga nyithindo be serious to winji ni to taneno ka nyithindo koro neno ka japuonj. Japuonj ni. Japuonj. Kwai. Do penjo. Babaji. Mai nyendo modho. To kendo wada bet cool. Kose chakore. Babaji. Ogeta. Oketo gi. Ogeta. Jose. Wale mane kagdangi. Yes, nyakwara mogi, wan kaendi gi iluongo ni Papa Tiwo Nyarongo. Pa omo pa. Dara nyiro ke komendo. Wala time. Nyakane. Wakoso viewers ka indigo. Wakoso viewers mano moza. Bas Uruza bana simujini mandoga timbia interview za. Oseme. Giroke Watime ka oseme. Watime. Wadhi. Nyako ndibiro ka to donjo interview. Dongo kamera ok mak dho. Odala nto. Donjo timo nang. Aluide. Safi. Yes, nyakwara mogi machiegni kendo mapod iluongo no mari nashu mari chieno jemone mbele chiene mineno mbele mingo. Okia we. Iriga ngolo. Ngata nino koda. Ajuma mkatugini. Ajuma donge monyero koda bwana. Ayudo ko timo ninge ne. Mari gini wan watimo. Mane ka ana ko ga chuma ngi manager bro. So jobani gini watimo. Ngi watimo. Ngat ne ngama ito. Isa ni ubwa mimi.